Achna nyo neno marwa kogi kanyo weche manyien magodhiambo saa achiel gi saa adek. Nyakon mmoja wangu wadhi mbele duol market na ratich oganda pachoka KNCHR okwedo medruok mar nek e pachoka lwenje mag udi gi chwech kaachiel gi teko mathoth ma obila notiyo godo kuom rawere mag Gen Z. Kaluwore kod report manogol gi jatend obila wacho ni oganda maromo 97 osewito ngimagi dweche adek mokalo. Gikwayo sirkal mondo omi otim apedha mager maneno ni achije mitudo gi time ma kamago omaki kendo oluw godo pend chik. As documented 1,376 arbitrary arrests, as well as 610 cases of injuries from June 18 to November 2024. These injuries were sustained in the course of the demonstrations and ranged from deep fractures, bullet wounds, soft tissue injuries, and inhalation of tear gas. Most of the injuries were inflicted by the security officers against protesters.